Nyakura Mogajwang en Sadek gi dakika 20 ka kiwacho ne wang'e kanyo wachako twak mar mbako romo okinyi ma kawuono kae en twak modarango ni piny luo to chomo kanye kata wantiere yo machal nade wang' jolony mano okinyi ma kawuono kama wantiere kodika adhi bedo kata iye chenro ni ang'eno wasedo twak mokwongo mano kota kata kod nyawadwa Joyce Oduor e tielo ni mano mar mbako romo mae kama dapenjo jolony ni piny luo to chomo kanye en mbaka ma osebed kata ka igoyo mana gi josiasa gigolo paro mopogore opogore okinyi ma kawuono wada winje kawuok kuom jolony thuolo mag tije bende jowa yudo bende nyalo so kembe mantiere kaluo manyalo miyo oganda tije kod thuolo mamoko manya miyo oganda bende ochore nyime nitie gik moko mosekete wi oganda luo mathoth ahinya miwacho ni mokwongo jaluo ok en ng'ama nyalo timo ohala e chenro mara mabiro chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen gotieno asebedo ka koloniga wechegi mag ohala gi mwandu waneno joluo matimo ohala e konde mopogore opogore mar piny Kenya bende paro moro kata manya wacho ni stereotype manyalo miyo oganda wa moko dongo ka ng'e ni ohala tok nya timre kembe ok wanya chako miyo joluo mamoko chako kembe gi counties mamoko bende lwasi ni oselos makare gi counties ka en devolution bende otiyonwa ere kaka wanyalo loso mwandu kata kaka mwandu nyalo bedo e lwet jowa kamoro amora ma gintiere sectors gi thoth ahinya mar somo mano mar ohala warang'ane mar thieth bende kama gintiere tuoche nyoro jowa oganda wa mathoth nitie gi ting' mapek ahinya mano mar thieth iwinjo kanyo ka ng'ato okona ni dhi tim test kata dhi scan mar MRI mane giko mare gi thieth owuok odokot kokone ni in gi kansa iwuok idokot ikia ni oganda chung' yo machal nade sani jotelo nitiere to bende jotelo mantiere sani e piny luo nigi paro ni mano mar loko oganda kata pacho oganda mopogore opogore penjo osebiro ga mathoth ahinya singo michiwo kinde siasa magin mana singo kendo jotelo chalo jok mariek ahinya kinde mag chiwo singo makamagi ka gisedonjo e apis diponi nitie ga rieko ni kako dok piny kata singo ma ichiwo ga malewge samoro gidhi to gilal en ang'o matimore ga e kinde gi duto to bende wan gi thuolo mar yudo professionals kata jolony ka donje siasa kendo nyalo tayo piny Kenya kata gwengewa makaluo e yono madwarore ka wan gi jolony e sectors mopogore opogore kaka waneno bende gwenge mamoko koso wan gi maber ni wadhi kode an ka giwelo Nyakora Mogajwang' to adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Luoch jagisumo ka Nyakora Mokeo nyaka sango adamiyo wenda thuolo mar mondo miyo moswa to gikonwa ni piny luo de nade gin ginene yo machal nade bende kaka jolony kama gintiere ang'eni e thuolo ni gidaka thuolo mar mondo mi gimoso kinyi maka wantiere kae kod nyadendi Lilian Ngala mabende jalony e weche jotije mabende nigi chenro mopogore opogore mano e kaunti ma Homa Bay alwora ma Suba ka bende okonyo mon liete mano kokalo e foundation mare bende kawuono wedo thuolo mar bedo kode kar kae mar mondo mi wago kode mbaka bende achiel kuom jolony mantiere studio kinyi ma kawuono machiegni. Erokamano Cleophas amor mabedo kae kawuono ne Jaramogi te mawinjowa fwe unute kendo beduru machiegni mondo go mbaka. Thank you. Erokamano iwinjo josubo chiwo nani kawuono josubo chiwo maber kabisa. Yes. Ang'ene gidendo chenro ka angi konwa mathoth bende kaka oganda bende sudo kama chielo Nyakora Mogajwang' antiere ka kod laktar mano Charles Okumu mabende en jakom mano mar riwruok mar lakteche mayudore e Lower Eastern okinyi ma kawuono ogo kodwa mbaka embe olernwa en kata ka intiere Lower Eastern kauno ka Nairobi Jomigori alwora manyatike bende ne chenro kinyi ma kawuono mano kama wae ang'o moswa okonwa mathoth bende mosewinjo ni to jonyatike ochiwo nade okinyi ma kawuono daktari yawre kendo machiegni yawre Cleo kendo erokamano ahinya kuom luongo waka amoso nyikwara mogite kendo amor kawuono go mbaka kanyakla achiel kendo gi jodala kamano twak marango ni piny luo chomo kanye en twak moro mosebede ga kiweyo professionals kata jolony oko nyaka sani bende en thuolo mar jolony mar mondo miyo duondgi kendo mar mondo miyo winjgi e kinde ma twak makama dhi nyime kipenjo ni oganda luero sani wachomo yiero mabiro kata kopogore gi yiero oganda onego bed ni sudo e sectors mopogore opogore orangi nade e thuolo ma wantiere sani jolony bende osewinj duondgi moromo. Erokamano Cleo mokwongo iwacho adieri ni bosechopo thuolo makoro jolony onego bed ni iwinjo duondgi koso pok ochopo thuolo cha dianga duok mana ni igni mathoth waserango kaka wase dhi mbele kaka wajoka nyachiel kaka wasega dhi mbele ka joluo
to diang' wawach na dieri nitiere kuonde ma josiasa osega konyowa kaka joluo adiera dieri kendo pod josiasa medo konyowa to koro wan bende kaka professionals apani osebet ni nitiere kinde moro kanyo ma jitemo wuok motegno to effort ma waketo cha kaka professionals en gima diang' wach ni sani samwinjore mogik nikech josiasa bende osemi thuolo moromo adieri nikech kaka iwacho cha wasiko wawinjo ni kama kaka timore kata wadhi timo kamacha to ka ng'ato donjo apis kucho to kamoro weche dog gwenyore koro ing'eni gwenyruok ne madiang' wapenjre ni to oromo adieri ka diang' wawachi ni professional ok diang' med duondgi gi josiasa ka koso duond josiasa ka oromo kende kaka entie cha koso professionals adieri onego koro wuok motegno ka wacho ni josiasa osetimo kama osechopowa kama koro ka professional adieri wanyalo timo nade kaka oganda jok ng'at achiel mondo wadhi mbele koro diang' wach ni sani kende sama ber mogik ma koro diang' bedi ni professionals kama gintiere yore mopogore kane ginyalo wuok to sani kore samo koro chopo ma professionals kendo koro duondgi onego chak bed ni wuok moloyo kaka osebet ka wuok mondo oromre kata gi mar josiasa erokamano ahinya kendo ler yo makare ma bende penjo makelo ne Lilian Ngala kama intiere be osewinj duond jolony makare kata matin waje kata koko winje makare kata tekni osegol duol bende jolony golo duondgi e chal mag gwengewa kendo dongruok matimore Kaluowa. Cleophas adieri makende ni ido ka professionals podo we oko to ok ni wegi oko marach ido ka wabedo gi buok moro kanyo ni maybe nyalo donje to ipenyi idwara ngoka to kenja siasa omanya ngoe development issues gi to manok ja siasa koro imbe ni kecho kidabedo gi tungli mang'eny you shy away mano mokwongo koro nitiere that mentality ni kidwa konyo ganda to nitiere gimodwaro to yet samo ido konyo no ido konyo ni kech ineno ka there is a gap koro gap ni emonego bed ni wang'iyo kaka wanyalo tiyo gi joma nie politics joma nitiere siasa joma nitiere sirikal we work together but one gi culture moro kanyo ma isoni politicians kata jo siasa kende onego bed ni tiyo ma kidwa donjo kanyo mbi kony to bedo gi that resistance koro gima nyalo wacho en ni wagol mentality moro mani only jo siasa mo depend irgi wambe kaka jo professionals onego bed ni nitiere kama watimo kata ka in gi development agenda mari kata be mana foundation mari onego be omiwa field moro ma everybody is equal ma wanyalo konyo ganda but one gi kido moro kanyo matamo watiyo maber together mara ariyo si mopogore gi mano gima neno en ni wawacho ni politics is dirty koro as professionals afadhali wabed joma clean koro pada donje koro fear no bende nitiere Cleophas adieri makende nikech kidwa temo donjo mondo ikony to afadhali kikabedi kech ibo biyanya gikailago koro dirtiness neno kata ka chilo mwane no yudo ka tamwa mondo wati together it's high time mondo jo professionals bed gi chir mar donje weche mag development go jite kuja donje siasa but inyalo participate without donje to kata ki donje bende it's still okay as long as in gi mindset mar konyo jo piny but mindset wa kaka jo oganda malu kata oganda ba nyikora mogi wan gi gimoro ma koken ngane mowacho and ma okawachi ni wach ging ping but one gi mentality more it has to be one person ema wuoyo to one person to forget ni un gi ji kata 1,000 professionals maka gibiro mang'eny ka gibiro together you can have very good ideas Cleophas king'iyo pinje moko mogo tong kodwa kabinde moko mogo tong kodwa okada wacho nying gi ing'e kaka gitiyo iyudo kata ka buses matero wathuchewa adieri mane public domain iyudo ka buses mwatiyo godo matero wathuchewa iyudo ka gin jo kabila moko dongwange kabila imano yakiaka kidong kamano king'iyo kata gik mang'eny sectors mang'eny gine magi operate to tiende ni joka gidhi gierore maonge ni ma kia ng'ane ma wuod ng'ane ma clan mane ma politician ma professional ma HR ma marketing gionge mango gin as long as ng'ato nigi idea they support they welcome each other inono kata ka gidhi loka ng'ata achiel ko dhi loka Cleophas the whole community tigore dhi loka kodgi yudo ka gin kono Chicago kono gin Texas to wanto teme dhi e loka wadino kanyo an kenda monego beni odari en stima
dala machielo chako ng'udi stima liele nikech nyathino biro loya kobedo jatelo moro obiro inga. It's a very very bad mentality. Ana tem kwayo wawate nyikwa Ramogi wahere uru nikech kobedo kanyakla konyalo timo gik madongo. To kobedo mana ni wan ng'at achiel kada timo ida temo wuok oko matin to en uwi ayiluongo ni en uwi. That is the reality. Making'iyo kata gima dhi mbele sani okwa makore. No mungo bedni wan gi that mindset shift has to happen, and it has to start with professionals themselves. Kiko bedi gi luor to joma bende tiyo joma ni siasa joma ni serikali wabedi gi that we embrace one another kaka pinje mamoko. Example gin joma ni butwa ka king'iyo gi Migori nitie kabila moro kanyo bende very tight together gimbe gin gi development. Kibiro mwalo kone ntiere moro bende kone jomoloro agote gidhi maber. Gimomiyo dang waidh mana buses molos mana gi jogo. To king'iyo kata joma tiyo gi machines madongo German machines gi mawan gi iluongo nango jodho wagi yudo ka bende spare parts joma kelo spare parts ka gin jomage ok wakel spare parts go ikelo gi jomoko nono as in kabila moko gi moya dukni mag dongo mag spare parts go. Koro jogi ko ye onyalo ko wacho ni dino no kwa wuono ni kwa ye mtokni me kwa go mewoni buses go samoro ko chonwa kich buses samoro nyithindo matindo matiyo godo or ngamo ko nyalo but kata inga me nyalo no bisa paro ni spare parts gi ngama kelo gi Kenya ka dukni mage mong'iew gi ohada gima nyalo wacho en wa makre uru mondo wati matek mondo wadong. Devolution can only happen kwa tiyo matek kanyakla moko bedo gi issues of fears and threats gi akwede no is another thing ma tieko wakaka kabila wa to adieri koko wacho onge ngama biro wacho adieri. Ero kama na nya kendo wacho mana ni adieri mantiere karkae adieri machalo madani mon daktari mondo mi lernwa iwoni ang'o mi weyoga professionals gi oko kinde mathoth ahinya kirango ni piny luo ochomo kanye ang'eni kinde mathoth kigo campaign kendo ka dipo ni manyo mbulu ni kata jachung' machielo kama gintie nitie kama ni fundraiser kanye kama professionals moko nyalo gabire en mana golo arambe ng'ato golo $1,100,000 ng'ato golo 100,000 moro oketo dire kanyo iwacho ni kae kama jolony nyalo gabiro mar mondo gisir mana josiasa kama gintiere kaka jolony sani iwoni wegi oko nango koro ka weche mag dongruok iwacho ni tokiyiero kamano mokwongo ero kamano Cleo mokwongo madawachi en ni kaluwore kaka siasa wa ma Kenya kendo makaluo wa olosore tiyudo ka nitiere yo ma ng'ato nyaka lu kokwongo kibedi ne intiere uongozi kata diang ni telo koro yiero no kuma weche gi duto chakore omibo yudo ka nitiere adieri jomoyier lembe mopogore opogore ibed MCA ibed governor ibed mbunge to in pod in professional nitiere ji mang'eny machalo kamano koro yudo ka oyieri kucho kendo itiyo maber kendo itiyo ne ji to kendo in professional koro aparo ni ok dianga wach ni professionals owe oko dianga wach ni nitie mana professionals mamoko mawere oko gin giwegi nitiere challenges moko mabende wuok samoro idwa ni tigi joka kata gono tika nyakla to mago yudo ka cases aina go benitiere lakini generally dianga wach ni mokwongo nitiere professionals moseketore mbele kucho kendo gimako lembe mopogore opogore ng'ato bed ni en kata governor ng'ato bed ni en kata mbunge kamano ng'ato bed kata ni en MCA tiyudo ka to koro nitie professionals modong to gima diang' wapenjre mogik en ni sama ng'ato osebet mbunge cha to ka en professional to manifesto bende nomiyo jopiny kendo jopiny oyiego kendo moyiere ang'o ma kendo chenjore bang'e kuchocho koro mane penjo maduong' mogik ma diang' apenjra ni to en ang'o madonje wi professional kata mose dhi odonjo e ngaw moro kacha mbele kuchocho ma kendo koro dog rogo plende man kendo gik duto tete mano nyiso jopiny ni atimnu kama ni atimnu kamacha koro mane gima to dianga penjra to kendo dianga wach ni nitiere tokiyiero kanyo bende weche wuokie nikech king'iyo kaka siasa ma Kenya be samoro go siasa ma Kenya ok yot adiri waneno kata sani wang'eni nitie by election mang'eny waneno kaka weche matimore koro that dirtiness winjo ka osewachcha dirtiness tido ka professionals mang'eny
bende ok dwa nodonjre godo. To kata kiwe mano, kigori matek kamano kaka jasiasa, igori matek kendo mi dhi donji od yiero kuchocho kata ibed MCA, wiyi wil, ing'eni mane kuma koro nyaka waparne jogi ni to ing'eni kamoro isegori matek sana mibet kata gavana. To ok tiende ni koro tij cha koro ineme itime kaka wiyi omiyi. Onego bed ni chak idogo chien iwacho ni an professional. Kana wacho ne jopiny ni kama kaka dwa tiyo. Asegora ndi kendo aseyudo komni. Adieri lucha emodhi ka gi jok mokonya kamano. To koro kasechope ni kana an accountant, ere kaka nyalo konyo jopiny kaka accountant, kana an engineer, ere kaka nyalo konyo jopiny gi manifesto nacha makata kaka thurwa yudo ka pi samoro chendo pi. Koro ing'eni professionals makucho ma ineno kata ka governor wa en engineer, manifesto ne onego bed ni en kata gi kako seneno mbele kucho ni to pi ere kaka koro adhi konyo jodala wagi gi pi makoro sebet tabu malich ni. Koro ing'eni aneno ka wi wadhi wilga sana kwa sedonje apise ka to waneno mana luchwa manochot kawago campaign gi maybe stress mwayudo. Koro wadogo bet gimoro ni yawa gini achandre ne sana we ayud manyalo yudo kasa na orumo tawene ng'ama chielo. Wadogo wil gi jowa manoketwa kucho gi shida magin gweng kuchocho, wadogo wil. To gima fanye ni ng'eny jogi biyudo ka ng'eny gi gin professional. Koro ing'eni mago professional moyie osedhiyo ketore e siasa kucho. Koro mar ariyo nitie professional mabende ginyalo biro kaka investors bende. Koro yudo ka to adieri mano to luwore gi kit ng'ato. Nitiere ng'at moro mabende siasa no kohera ahinya, di jomoko mabe siasa no ni e rembgi. Koro yudo ka ng'at machielo ma eto investing che gimo nyalo timo, onego bed ni jomosedonje apise gi kendo koro riwore kodgi giloso forum. Makata ka en Homa Bay kucho to forum kata mar ere kaka economic activities ma dhonamka nyalo improve. Koro ibedo ka nitie ng'at ma samoro ok en kata mbunge be ok en kata governor, lakini en gi ideas mang'eny. En gi ideas ma kamoro osomo loka, osomo kata Japan kucho, neno ka joka timo fishing kuchocho, en gi ideas go tetete. Koro ing'eni koluonge to forums aina go bet. Ang'eni forums go nitiere adieri. En mana ni kuma gisechope sani onego bed ni wapenjo ni to ere kaka watero gi to the next level. Mok bed ni en gimosiko ma kaka nwachake cha ere kaka pod entie gani gacha higni 10 mabiro. Onego bed ni wapenjo ni to koro ere kaka wateke to the next level ma nitie professions mang'eny ma gin gosiepe ginyalo wuoyo kendo manyo pesa to kelo e gik makama. Koro to gima duong' madianga penjra Cleo en ni professionals wegwa mosedonjo kucho ang'o ma wilo wigi. Penjo maduong' ahinya mantiere kae. Neno penjore kanyo mathoth ang'eni gauge mida me. Cleophas kama ndo managi ma co-speaker wacho, daktari wacho. King'iyo watch forum ni, iyudo ka samoro in gi tudruok moro ma imbi gombo mondo imede paro mondo uti kanyakla, but mondo omi that space no onge makitemo kelo to iyudo ka en gima ok debed gima ber ahinya ne jomoko. Depo ni tude gi siasa. Suggestions giteka ichwalo gi to ng'at machielo shut gi down nikech en gi interest machielo. Apa ni gima timore Clevo en ni pok wang'iyo tiyo together. Koro the fact ni ma space mar ng'ato ng'iye ka gire, ok ong'iye ka giri community. Adier. Koro onego bed ni change our mindset ma ong'iye ka community. Nikech ideas mwan godo ma daktari wacho, yudo ka ging'eny ma samoro idhi tiyo gi jomoko nono. Ke jomoko nono tiende ni kabila mopogore opogore, jotelo ma ai pinje mamoko or kabila mamoko. To onge gima rach kata kwa tiyo kodgi. Tang'o ma mono watiyo gi joge wa mokwongo. Nikech that is one wacho cha kidhi time kwacho ni wakel mentorship kamae mondo kaw nyithindo moko abich moko nyithindo moko 10 kamae nyithindo moko kama mano en uwi tayari. Koro nitiere kaka wambe onego bed ni wabedo gi wayao piny mondo wati pamoja nikech gigite forums gi ama ideas mwan kodogo we end up kata idhi wach Kajiado wach Kiambu nikech koni yudo ka bedo matek. Koro jothurwa onego bed ni watiyo kanyakla. Cleo tiyo kanyakla no ema nyalo dongo wa oko nikech ideas to wan godo. Investment mo wacho no bende wanyalo konyo to kata kikonyo ikonyo nikech idwa konyo community. Ok ikoni kwa idwa ni mnudeni mondo yieri oyo
wambe ngato nigi line nigi how do you call it in gi talent mari in gi path mari koro koni gumeni sama ngato konyo cha waneno ka gima ngano konyo because reason money why ni ena na kamoro ma why ena kikuko sechete koro pani professionals kwa nyalo makore ama wabed gi chir mar tiyo ne community to jomodo tiyo ne gi bende kik bedi to dwaro ngoto gombango mano bende wabedo gi bwok matin mane makoro watch that it is donje nikichida yanyi kanyo tida donje bende gi weche mang'eny makore kiani chom kure koro we end up partnering with other people mabende gine mag benefit koro samo wacho ni ido kata kingio counties mabuto gi mabut Nairobi gi excel because they know how to reach out to people like us manage opportunities manage ideas go and they are really excelling because the ideas amagi makore kodwa no you cannot say no you will offer them that support koro support ni wamiyo gi nikech ido ka piny wakoni okwayiere ahinya wang'iyo managi ido ka yiero satim but ena campaign nyaka kawuono pod ji campaign koro wada tiyo saadi to kitemo koro kelo some order inidwa ni iti bende odwarango nitiere professionals ma osedhi nyime kendo se yawo kembe magi kaluo se yawo sikunde kaluo keto mwandu gi e piny luo kendo gitemo rango ni kacha wanyalo dongore yo machal nade professionals gintiere karka to luoro madonjo ga kaen ga mar goch kendo acceptance mano mar jopiny wacho ni chako gero school noni mora achiel kamo gero school moro Rangwe mon liere bendo siro siaya pinyo maduong mi penje gi jogo mantiere ka matayo area no ni to ngane dwarango wan gi professional football players mantiere oko ka maya tournaments magi e gweng odorango koro sani ka wuok kaka jafomba dhi tournament moro Nyalenda bi to mano dala Kisumu to MCA na James Were upenjo ni to wodo tieno cha odwarango mokela kela Lilian Galageni Dr. Charles gi no bire giraka dipono da gole komni kineno kaka inyalo give back to your society kendo kaka inyalo gero kata okenge mopogore opogore wach ni yudo ngato ka PS mano uchini kata weche mag thieth ngato ka ouma oluga odok mar kawo materials moko mag thieth itero kanye kaluo tirango kanyo niero embe koso poni omanyo lemo moro e county ma Siaya mondo mi professionals go tim gimoro ma ok omak gi weche mag siasa ni be wacho ni ok du pogrugo nyakuti kodi kumora chiel okete yo machal nade manyalo bedo kani ichiwo paro koko kawe tin gi alternative machielo mag romo gi jotelo mamoko bende penjo machal kama bende ngeni chance ngi thuolo mar duoko kasana chaka ne kod Lilian Gal apa ni class wacho mana gimoro achiel kokiyudo korwaki dala to yot mondi ti gi jotelo ma oko ma wuoke counties machielo koro yudo ka korwa kodi biro mana medo sikore koro en gima poda nyalo kwa jotelo te ibed ja siasa ibed a professional ibed kata in ngama elungana ngo joma die community go bende imbe wabed gi paro ni katiyo kanyakla no ema biro golo oko but komedo gi mindset mantiere pinywa sani mineno we Cleo kawuono ni to pod wabiro bedo kaka wabedo ni nikech sani ema ni Cleo first odwarango nyathi manyoro ka kani sani koro biro gi mentorship program ni obiro kawo nyithindo tere Ramogi oda keto mondo tiegre ang'o matindo ndiko ji mano bedo tabu to koro kokwa timo kamano tiende ni koro idhiro professionals gi oko mondo med konyo pinje ma oko ge to jogi emomiyo samoro wacho ni jogi gin gi bahati kata gionge bahati tiende ni wano wambe wana gi bahati mas equal opportunities go but okwa yiere to yieruok ni Cleophas it's you and I gi ng'ane ne gi daktari emonyalo chako kelo yieruok no gi jite manyalo bedo gi mindset mwacho ni I'm ready to change this mindset nwaido ka wonewa kwerewa nodak gi akwede no koro wambe kwa continue nyithinda wa gi nyikwewa bende will continue with the same journey so there has to be a stop and that stop wan monyalo kele kawuono ni but kwa podo medo tiyo kwa tiyo ne gi mokwairore wan osiku mana ni to dwara ngot mama no dwara ngo bedu matek indo ka ngato run foundation ne ngato yao gine subtande sana datimo charan ada yao ne mine school ma tailoring because mino net tailor ananya thifundi mano suba suba to kangi do kelo charan koro mondi kele mondo mine otiegre dike sami ponjo miyocha dhi bedo gi empowerment motive en gi pesa moro matin modogo de dalane to tailoring school onge gimbe de chule atime because en gi madongo godo kanu kambino go kiraka mar primary mondo timango mondo wayud kako waketo chiemo e mesa koro magote sama gedo ne mine marot utelumka adonge odlum
koro odlum ni okanyalo ka miyo moro koth goyo gi nyithinde nikech ang'e gima en ka koth goyi Cleophas to in koro ka odlum ni gere to odwaro ang'o ute lum mogero ni to odwaro ang'o samo kelo ne mine Cheran mondo tweng' mondo obed gi kaka giyudo gi konyruok obedo matek imbe bedo gi buok e chunyi nikech imbe mana dhano professional no in as much as you are diplomatic you want to carry on with that respect no imbe bedo gi buok no makoro you are like should I stop or should I take it somewhere else kaso obiro bedo kowacho ni samotero oko no otiyo gi jooko otiyo gi jooko but jooko go bedo kisi obedo kuyo girwaki erokamano Charles Achari ke edamedo kanye wi wach mar irwako oganda machal nade ahinya professionals gi kinde wa kako oganda erokamano koro penjo moro ni ng'ane obiro timo ang'o ka ng'ane koro ya kanye biro timo ang'o kato time nang'o ing'e ni mano wuok nikech yudo kaka siasa wa ma Kenya ka awach ni kaka politics obedo designed Kenya ka aneno ka mane wach mokwongo nikech yudo ka Luo kata Kenya kidwago siasa to ichako ga gikelo gik moko koro ing'e ni magi to gik mochakore chon kata king'iyo chakre wayud independence kata lokruok mwariembo mzungu tiyudo ka gigi ochakore thuolo cha makoro ng'ane kokelo gik moko to koro gima bire pach ji kata gima bire pach wi oganda ni en ni odwaro kom mane ng'ane dwa nang'o to koro mano osebede pach ji sana ma chopo kuma waneno ka ng'ata makelo gimoro en odwaro kom koro aneno ni yo mayot en kadiang wawach ni mokwongo design mar siasa ma wan godo cha mar wanyocho ni political design ma wan godo kaka gweng'wa ka Luo to kendo Kenya en ni wago siasa mar konyruok iniwuon koso igo siasa mar konyo jopiny nikech kiduoko penjo no tibiro fwenyo ni samigo siasa mar konyori iniwuon tibet gi wasiwasi sana kiwinjo ni ng'ane biro konyo jopiny nikech iparo mana ni kokonyo jopiny to diango wach debed ka siasa migocha lokre makoro owuok kuma ogoye cha ini igoye cha oduogne ng'ama biro kani mano mokwongo to kigo siasa mar konyo jopiny tadieri ng'ama biro gi gimoro maber mar jopiny nyakirwaki nikech oketo tiji bedo mayot sana kalo nego bed ni gero barabara moro ka tiwinjo ni ng'ato chako makoni kumoro kata skul ng'ato makoni classroom moro block moro ng'ato makoni ting'e ni mano ng'ama keto tiji bedo mayot koro penjo mawuok ni ini ja siasa ma kamoro paro ni mano to ng'ane obiro timo ang'o nyaki penjri ni siasa migoyo en makonyori in iwuon koso konyo jopiny to jopiny bende koro gimbe ok diang gibed maonge gi responsibility gimbe gin gi responsibility e pachwa kaka jopiny wadwaro nang'o wadwaro nikech ing'eni bende kaka siasa osedonjo e wiwa makoro wang'e ni ng'ama nyalo konyowa en mana ja siasa mako winjo ni NGO moro biro kata investor moro ma professional biro konyowa to gima be chakringe pachwa mogik chal mana mar ja siasa cha ito ng'ani hero to odwaro ang'o ka ang'o mokele koro ing'eni macha mentality mwasebet godo for so many years ma yo mayot en wacho ni nyaka waloka kwago siasa ma elective positions nyaka bed ni gin service to the people nikech ka gin adieri service to the people to whoever must biro serve the people en osiepo to ka en service to self to ng'ama biro konyo jopiny macha kore adwini number 1 nikech kikelo net kucho ng'ani en odwaro ang'o kikelo dongruok kucho kom mane mang'ani modwaro koro maswali wuok mang'eny koro aneno ka en mana kaka siasa wa political design osebet e higni mathoth omiyo ok da blame japiny sana koneno ni kopenjore en mana puonjruok nyaka koro wapuonjre uru wapuonj jopiny ndire kaka wadwa ni siasa obedi wadwa ni siasa obedi moro ma wang'iyo ng'at achiel ma ka MCA okolo shida ni to osiepni moro ma professional ok diang' los shida nino ma bende wach ni ruma kamano koro ing'eni watek wadhwa gola ini wang'iyo mbunge ni ng'ane ma nyaka los shida watetete to yudo ka kendo koro wamedo donje problem cha kendo deep and deeper koro nyaka wabed jomoko ma bende paro ni tabu watetete ok gin mag siasa nitie ng'at machielo ma nyalo kelo konyruok to bende ok odich gi wach odich gi siasa kata kom
koro yudo ka ji ainago kendo koro ginya bedo frustrated no kocha ni ya to an koma dwaro ka to be onge to be ndabiro mana gi konyruok koro ka konyruok ni ok rwak dala ka to kare we atere kuma chielo kuma kore be rwaki koro apani it's just the way we think as a people the politics mwagoyo to bende ok dianga wach ni mano en mana kaluo kende apani wanene Kenya te moro mopenjore to ngane ni jasiasa ni onyalo miyo wango gimoro wacha ni gonya koro ngeni ka jasiasa masiko gonyi oningo bende wasechopo kumoro makanya kagonywa to kata professionals go bende ogonji to yo magi gonyo go ji mayot en ka ngato biro gi mwandu to keto kumoro to tiji owuok to gonyo jite mok ni wang'eyo jasiasa achiel ma bende kogonyo jite to koro nyaka odhi omany kaka kendo koro odwoko ma ogonyo go jite to koseyiere erokamano ahinya Lilian Ngala ng'ini nitie machalo ma eda medo kar kae to ahinya iwacho kata jotelo masani matiyo ne gibiro kaka professionals githoth kirango counties wa makaluo profession mar governor ma Siaya en lawyer ma Kisumu ka en ngire mano ma uchamo buk maber ahinya kata weche mag thieth kata kirangi kiwuok kanye bi e county ma Homa Bay county ma Homa Bay ka profession mar governor kirangi ka alikuwa timo education kwa timo gima chal nade iwuok idhi e county ma Migori yudo kanyo uchila yako mabende en lawyer kama gintiere woman representatives bende nigi professions magi bedo godo magi yudo kombe gi moko bende kata godo koni kata lony mare malongo bende ikia en ng'awo no gone kura ne mong'eyo gima no gone kura ken profession kata ko ken profession kichako Migori Homa Bay Kisumu nyaka Siaya kai to bangi duogi yud kata yor bura bende malaro kombe ma constituency gi duto ndigi moro mane gitimo mane gibiro kata gitimo ne oganda gichako football tournament moro mantie kai kor gweng medical camp moko gikelo matin my path moro ma professionals moko bende kao to chal kagi ma jok manotelo negi jok manokuongo negi timo gigi noduo pigni odure makata kubiro chako timo gima nyien go bok gi nyien koro gini gik ma jok moko setimo to gisebedo misconstrued kata osekao gi moro machielo ni ma en mana siasa kata mitiyo go mondo mi ng'ato oyud gang'o komo pogore bende paro kanyo bende yo ma professionals ponono olok gie iwacho ni kiro ka pap dinyo je wacha kaka wanene iloko mana patan kama gintiere koro kikika wa pathro kama machielo ma podi nyalo konyo go jopiny to kik nene ka gimen siasa kata siasa bende ka nie iye ka gino menyamede Cleophas gimang'eyo ni ok jite matimo gima jo professionals or any other person matimo gima timo ni dwaro mana siasa ok apar kamano kinyo tamano Chandaria osabedo ko timo gike motimo gite but onge kom osalaro tani ngama kata kadoro kom today obiro yudo kama entiere no ikachapa ni kama Kenya chope ngata nyalo chunga mara mora as long as ni meet criteria ma oket kanyo koro gima nyalo wacho en ni yes path to joma ne entiere kanyo no seketo ni kidwaro gimoro ikuongi donjo itimo tournaments mokari adek ichako gi gik minyalo timo kor gweng kosa yieri tiweyo koro nino kamano koro paro pogore nitie ngama time kamano for that moment mondo yud gimo dwaro to in samoro in gi dwaro mar timo kata in philanthropist in ngama nyalo dwaro konyo e charity mari no in gimo nyuoli godo maybe chandruok mari no you developed that interest mar konyo jopiny koro as long as ne podwa ng'iye mana ka the only alternative mar donje siasa konyo ji then mano is not sustainable nikech osaneno jogi bende politicians kata sa jo siasa motimo siasa to kochop motimo konyo jino to ka gisayudo komno to be mane kinde gi kanyo gi jopiny rumo koro en ng'ama ilawa lawa ng'ama imanya odhi kure dakwanene tindo onge ka but kapo ni in gi dwaro mar konyo oganda to kata ang'o yieri Cleophas ibudo ka podi timang'o podi doka piny kacha in gi jogeni wang'eyo joma tiyo bende yudo ka ng'ato nyaka ne yiere otemo matek pod en gi jogene jogo bende nitiere ok ni giteyo giti to nitiere moko bende mana kosa yier through that kind of pretense kata gimoro luonge no yudo ka you cannot sustain it koro gima nyalo wacho ni ka idwa konyo oganda luo wara jopiny kony gi gedieri to ok ni konyo gi mana mondo gibed lada mari kata ngas mari makisa yudo ngas no tisa ngas to bende sawito kendo we ngas no kanyo mondo med tiyo godo kitero piny itero konyo mwalo but ok ni jite man gi chuny mar konyo nyaka penye ni to dwaro ang'o to tima makanye tiende ni ok dango ter gigo te ode kata dango dhi Dubai kata dhi France kata mana holiday gi nyithinde pod
en gi gombo mar konyo ok do tim gigo tene ngata chiel. This is what I'm trying to say. En gi dwaro mani wa konyo moko te. Koro apani we need to change that mindset shift. Jo piny bende obed gi shift mar paro no. Gimbe nyaka gibed gi lokruok e paro ni ji tema biro ok ni gima neno kendo do ka nitiere nyaka jomo bedo earmarked ni magi joge ngane. Joge ngane ownership no ema dwoko wa chien. Ownership mar ne magi joge ngane ma kapo ni dwa mondo gikonyi loso gimoro kata ni ndara moro mani loso kata ni en wach development moro kata gedo moro to ngata cha to timango kacha ngaticha obiro konyo ji e wach gedo tiende ni ambe lit moro en godo odono kony mine ma onge utegi to kakoro wang'iyo ni ma ngata makika nene ka embo gedo kanyo mano lweny Cleophas okodhi mabor to koponi adieri nja siasa mani gi jopiny e pache kata gi jopiny e chunye okonigo beni neno joma konyo ji as a threat onigo beni insecure maber ming'e ni gimoro amora ma ng'ani timo otimo nikech odwa konyo. Koro kaka ne daktari owacho ng'ani konyo koni ambe wakony kama to jopiny te winjo maber to koponi wan idwani in kendi mo ikonyo ma koponi ngati yenyo ngato jine gi jogegi koro jogi be kineno ngata chiel kani konyo mano bende kelele tiende ni kare no keni gi gombo mar konyo jopiny nen gi gombo mar yudo kom mano mar konyo rini wuon kamentie kakacha data biro iri paro mangi miaka nyama ngoka goyo to ngodo kode bende ka wasichopo karkae ne waloso weche mag shifting cultural narratives kara hik mathoth nyama ntiere karkae nyaka sande poni wawacho ni wasebedo ka wategemea siasa karo jo siasa ahinya gicha milongo kacha ni over reliance weche mag politics ineno ni politics ngamochope siasa mane ngama iwacho ni sani get rich quick ochalo scheme moro ma kedoja ni tini se donde kendo en moro ma ini jamwandu milele na milele mwacho ni a shortcut ma yudo ngima makare ndonjo kacha e siasa nyaka sani diponi mane mose miduonga ahinya to we weche mag somo ahinya wacho ni value for education nyabedo kata sani nondo mayango ni kwan ngire mawuok e luodo piny jogo mawuok Maroka kata Rift Valley osedo professors mathoth moingo makoro sani ingo joluo to joluo emanongegi culture no mano mar somo diponi sani wan gi diminishing value kata wa diminish value mano mar education ikindwa manyame professionals bende ok thuolo mar wuok gino mana career gi kaen siasa kata tieko form photo gi mwacha anase yudo suda mar go campaign ada bedo MCA bange MCA one time ada bedo MP mana mapio kapoka ni ko startup pak mar MCA kama ndaksa ero kama no Cleo koro iwacha dier kabisa nikech joluo gin jomo seng'ere igni mathoth kaka jomo somo saidi kendo professors mang'eny kati wuotha Kenya kati chako kwano tiyudo ka kendo joluo ma kendo gin professor turi joluo somo piny ngima koro mano sebet kamano to gima diang bed ni loko mano diang awach ni ji tindo we somo ji pod medo dhi mana somo matintin mak mana ni chal ni pek koro oket korka siasa to ma wuok nango ma wuok nikech wafwenyo ni ndalo mang'eny gi dongruok wuok mayom ka siasa dongruok wuok mayom ka siasa nikech iyudo ka ng'ato isebet professor intie university kucho nitie challenge waneno ka ji dhi ng'anyo in daktari waneno ka ji ng'anyo in japuonj kamano koro pok nwawinjo nyaka nende nyuolwa ni josiasa dhi ng'anyo an poka winja kata Cleo inse na josiasa moko ka koro go ng'anyo ng'anyo mane ibunge koko ni osara wora dwoko piny koro miyo ma kelonwa penjo matut sana nikech ere gimomiyo yo mar siasa diang bed ni en get rich quick scheme Cleo ka kiwinjo wacho no en mana oduogo mana ka siasa wapango Kenya ka nikech ja siasa oseng'e ni ka dhi amanyo mbolo to keta office agora matek saidi to keta bedo MCA to pesa biro mayot to pesa ni ko biro mayot tich to koro luore nitie MCA matiyo nitie ja siasa matiyo yang wagol mano kuom gi nitie jo siasa mang'eny matiyo kama nitie wabunge mang'eny matiyo kata governors koro lakini luore gi ng'ato iyudo ka nitiere ng'at ma en koro dhi obedo career politician nikech en koro okonjo piny koro ing'e ni jopiny bende dog neno ni to ka dieri asoma bet professor to waneno ka piny to chomo kono waneno ka jo siasa gi kendo ema dongore
Dani magi kanya dugo iri mana mono miwa chako di kanyo ka loso microphone mari sani ka to nyakura mojuang medurno otas mesla no ya opode ari ade ka uchielo no Facebook wantire live bende ka chelo ka YouTube imiwa paro mopogore ijalonyi ne no chenro sani ere ka kinyalo konyo piny luo paro mage mentiere go dinyalo sum gine jok mage bende se do lwasi mar chiwo paro ka kidwani county mari ota bende osemi space machalo kamano iwacho ga ni ng'ano dwaro safe space mare marege melega ngala kodwo ka ngonwa weche mathoth ahinya ka kirango weche mag career coaching kata bed weche mag sisut coaching mara wacho ni i-coach mana jotelo kama gintiere kendo kama gintiere kacha en mar somo ne gi paro ka kunyalo tayo counties bende magin moko moyienwa e counties wa giduto waneno gi county ma Murang'a ka gin mana kama giloso mag jolony kendgi wan gi awene mara won kambi wa matie Carol Media Services bende achiel kuom jogo masomo paro mano ne county mano ma Murang'a kuom ranyisi koda weche go mag uchumi biro wanyane no gi counties mamoko makaluo mondo mi gigere gi chope kama counties mamoko bende nitiere en sangwen mar Okinya kwara moke jwang wakayo masane kikidhi mabora. Open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ekineni mwekre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kema ifungruok gi uso medero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 8 dwe mar 11 gani. Uhuru Superstores gwel matimo nyiepo mari kendo mondo kit mondo to idwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono mongi chudo. Nyalo chudo kokalo pesa bibil number 247247, account number 346250. Kata liwa pis maro mar Uhuru Complex Building matimo chiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown butu bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kaka entiere ni endite onge gima iwito kuome. Okay? Mokwongo ite ni endi en alot. Inyalo tede micham. Mar ariyo makoro wa harvest an miluongo ni calyx ni endi iture kama endi. Ma endi embende
wagole watiyo kode. Ber ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi Roselle mokwongo oduoko pressure chien. Mar ariyo en gima medo remo. To ka gimadho hibiscus to ka medo gi teko kendo boost immune system maggi. Mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419 has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machiegni nyakwara moge jwang' wadhi nyime kako toko penjo jolony kani to gidwa ni piny luo chom kanye. Degier neno piny luo kantiere gwenge mage. Nitiere wer machielo mabende nowach kacha ni Nyasaye ores pinywa mar luo Uganda wanimo mano wen John Ukidi. Kendo ko were kar kacha wacho ni kembe mane ndiko ji bende tindo puodho. Uganda wantiere mondike oko e bombe madongo to giduoko dala gi lwetgi nono. Tije Uganda timo nitie kinde ma Nyasaye omi thuolo mar tiyo itiek tich mari kendi dog dala ka yweyo mari ochopo tinda iranka idhi doke dala ikonwa kinde ka kinde ni warange kaka retirement weche moro ne chal gima bedago Nairobi ka bende ne gima menyalo dago ka intiere kaluo kata ka intiere gwenge mopogore opogore kane pok akaw yweyo nitie gimoro mane dhi mbele lero kacha daktari ada mi thuolo mar mondo mi tieke kato bang'e oduogo kar kato ka ngitieke ang'imede gi wach mano mara sumo paro ne county bedo se chiw space mano mar timo sumo paro ni nikech ndiere investment conferences meloso mopogore opogore mabeyo setime Siaya no chake warito neno ma Kisumu kata smart cities osebiro kata Kisumu e kinde mamoko bende waneno gi kaka jopiny kata professionals ni gini gi moko manyalo konyowa koso en ng'ama platform iwacho ni jatend piny Kenya biro loso sinoge penjo mi penjo jatend piny Kenya governor biro loso to kiri thuolo mar bet piny governor mondo mi penjo kaka professional e kinde montiere ka bende wasetimo makare mar sumo parogi kawgi waketgi adita achiel wa follow up achiel bang' machielo kaka nyalo ketgi atim daktari. Erokamano. Koro investment forum kapok wabiro kata investment forum wach mwatieko cha ne sama ng'at moro ma samoro oyudo nyalo biro konyo jopiny oyudo ka jasiasa sana iyudo ka en ma okotine jopiny koro buok mano wuok nikech iyudo ka jasiasa cha ok en thuolo odwa no gatekeep kendo mana pani changamoto ma bende nitiere oko kucho sana ma iyudo ka ng'ato to odwa no kony nikech chuny ma en godo odwa no kony nikech omakore gi jo organizations moko to iyudo kigeng'e kora pani onego walok pachwa mokwongo kaka jopiny kendo bende kaka josiasa walok pachwa kwaneno na dieri nyakwa tine jopiny to sami tiyo ne jopiny cha ng'ama konyi tiyo ne jopiny en osiepni kendo mane madiang' kelwa ka investment forum iyudo ka forums mosetimore oningo bedni sama watimo forum mar investment to mokwongo en gimolos ndalo moromo en gima kata ka en period ma gigi nyalo bedo discussed to period na dieri oromo to bende ok waloke iyudo ka gima timore sana en ni forum cha odhi obedo political rally koro ing'eni sama odhi obedo political rally cha to tek mondo mi ji ofweny adieri to forum ni en tiende ne nama ang'ani wache forum ka to ere gima nyien manowuok to ere kama wachomo nikech iyudo ka waloso forum mar investment waluonge kama ning'eni luonge mana ni forum investment okoromo nyaka wafweny ni to gin investment mage ma idwa tim ka to ere jok ma spearhead to ere jomochung'ne to pesa di moyudi to ere jotende to investment ni wang'iye bang' thuolo maromo nade wang'iye bang' higa achiel higni 2 lakini kuma koro wasechomo ni tiyudo ka koluong forum to bedo ceremony ochalo national prayer breakfast makoro ka ji obire
to ena ni magi gik ma wan godo to bende bang' hours moko kanyo ndalo moko kanyo to ji tieka gik motim kanyo gichalo science congress ma bende naneno ka samoro ji timo to gigo dong' mana kumotim gino koro apani investment forum adieri nikech gitimore kata e piny ngima ineno ka joka katimo kata Amerika kucho kata kumachielo to nitiere ka gi follow up koro follow up ono waonge godo omiyo professionals ma iyudo ka oseyudo challenge bende mar gatekeeping iyudo ka josiasa mosebet kucho mondo mi ichung' miyud kom in gosiepe in gi wedeni in gi jomosoloni ugo campaign koro wawach kata ni in engineer ichung' mbunge to in engineer kata in lawyer tidhi yudo telono ting'e nitie jomokonyi yudo telo cha to jogi giduto ok gin lawyer ok gin engineer ok gin jopuonj koro mane challenge maduong' nikech yudo ka siasa mar Kenya iyudo ka goye tek nikech pesa manyaka ikete iye emomiyo ng'ato kobiro gi tournament to ji penjo ni to ng'ani odwaro ang'o nikech tournament pesa donjo iye kibiro gi investment forum moro kanyo matin to ng'ani dwaro ang'o nikech pesa donjo iye koro tiende ni siasa cha pesa donjo iye mang'eny to nikech pesa donjo iye mang'eny to sweat mar ji mang'eny be donjo iye iyudo ka engineer cha kata japuonj cha koseyudo kom to koro ifwenyo ni pache ma koro tiyo gi wiye kacha koro ken pach engineer 100% ok en pach lawyer 100% nikech jomodhire toke ka mochop kucho ng'eny gi ok gin lawyer ng'eny gi ok en engineer adieri jopiny temo gone kura lakini joma odhi wuoyo gi jopiny mochopo obedo kata president iyudo ka joka gi tetetete ok gi share vision mar ng'ato koro apani mano is a big challenge ma bende wayudo omiyo koro jog gidhi giket gatekeep inyayudo ka wuon kom owuon manigi komcha to bende onge shida samoro nitie manigi shida lakini nitie mabe onge shida ma kowinjo idea moro to dwano tigi professional kowinjo idea maber odwano rwaki to gatekeeper ma samoro notiyo matek okonyego campaign to kamoro ok en engineer ka en kamoro ok japuonj ka en koro ng'ache madhiro ji un to koro wakanye uto koro wakanye ma kidhi ni dhi tero tournament mar mpira to joge makwong ketho rekodi to wuod ng'ane ni ero dwaro ang'o kisomo ka katitero mana gige kony jomong'ol PWDs gi koro tidhirnia PWDs gi jomodak gi ng'ol ang' wege aweya mondo gibed kama to maybe in gi connection moro NGO moro ma kata support mondo iter gigo piny kanyo ama ing'eyo kaka yudo gigi mondo iter gi mwalo koni koro tami kata tiende ni kata humanity owuon chunyno bende ng'ano bende onge godo nikech gimularo gi nyaka ng'among'ol meneno ka adieri ng'ano ne puth en piny e low ni mano itimo makosa mar konyo ng'amodak gi ng'ola ilano ama puthno ok ber nikech samitemo kama tenino wuon bende ok respect kata Nyasaye magi joge Nyasaye mako bende neno ng'ato kada mulogi wegi mondo gikonygi the only thing you can do maybe mana kaka daktari wacho ne kaka inyalo timo inyalo penjo ni ere kaka nyalo medo jiwi ama soli ama ere kaka nyalo medo yudo gi mang'eny koro mbaka mako uno ni mbaka ma very very uningo bed candid wakonyre uru mondo konyo gandawa sama ng'amodak gi ng'ol cha yudo wheelchair sama ng'amodak gi ng'ol cha yudo crutches ng'ano biro dhi kanisa ng'ano biro dhi timo hande moro matin e shopping center ng'ano miye dignity bende nikech kore mbo nyalo wuok oko kaka ng'at machielo most of the time wapando joge utewa nikech yudo ka ok idwa ni ng'ato ng'eni giwuotho kamano koro kar pando gi koro gimbe ginoko imiyo gi dignity margi kamano daktari kitego koro ing'eni investment forum kacha gibeyo ndi aneno ka direction kata vision momiyogi bende ber kalokore ma koro onego bed ni sama watimo forum oluongo professionals mokwongo gatekeeping no onego bed ni ji wacho gi ni to gatekeeping ni ere tiende kata ere kadiang' walok kata kacha mondo bed ni waonge gatekeeping kaito bende kwaloko gi to koro gichalo mana political rallies ma koro diang' bed ni waluongo forum kata Homa Bay to jomobiro kucho adieri gin jonyalo gin joma nigi nyalo ting'eni sama in gi nyalo to nyaka ikony jopiny to kony jopiny ok en handout kony jopiny ok en token nyaka ibir ni inyiso jopiny ni to one factory ni modwa yawo maloso rech kata barabara kata skul wadwa gero ka to waneno kitime koro ing'eni the moment mwaneno ka jonyalo adiero biro to gima gitimo madich be onge
to waneno mana ka en siasa olokore rally. Adiri mano ok en investment forum. En onego bed ni imiye nying machielo ok en investment forum. Koro nyaka wapenjre adieri ni to ere kaka wanyalo timo investment forum adieri konyo jopiny kendo yawo kembni to ok en siasa migoyo. Kamano, ero kamano ahinya. Lwasi ni bende oseloso yo makare, Lilian, kan iri sani, mar mondo mi lernwa. Kuom gino mabende iseneno, kod gino minyalo tim makare mondo mi jolony, bende yude space mar dwoni mondo winji. Mokwongo investment conferences oseneno gima thoth, kan tiere thuolo mano mar timo follow up. Ni to gik mano wach ka, bende logi mondo mi kik ne kaka political rally ma jatend piny Kenya biro loso kende gi jopiny kama ntiere kacha to neno kata side events mathoth ma jolonyo bet piny kendo go mbaka kaka ginyalo bero counties wa kembe mane ndiko ji kaluo thoth gi osepodho moko miyawo gi county bokone katiyo oganda ok yutije ok ondik gi mage professionals mantiere oko sana ng'eni sani bende in kaka HR mesa ne dipo ni opong kod applications mathoth ma jogo madwaro tich kata banki pidi sani kata sani en pod gidonjo achiel kachiel kama gintiere kanyo bende wanyaneno kama wanyayude resruok mochwere ka wantiere kacha Talk Investment Conference ang'o monego bed ni timoga professionals follow up gibe piny kod governors portal moko ntiere minyalo ore proposals bende ntiere geno ni nyaka somgi ponono mondo mi oket gete clear pa ni duoko penjo no bende maber ino won kendo follow up must be there, accountability nyaka bede nikech ok nyabedo dwaromo economic forums but after that gimo bedo mo singo motimka bende nitiere ng'ama ng'iyo ni be execution otimore strategies mano oket piny ka be nitiere ng'ama follow up through maybe execution plan ng'ama follow up ma make sure ni obedo executed kata ok obedo executed my is mid term my is long term my short term mago waonge godo clear tekni waromo watieko gi kanyo hapa ni professionals ko work together gi joma nie telo gi jomo yer manie office gite wanyalo bedo gi such a very powerful system matiende ni kechwambe in training mind godono josiasa bedingi mari gi kaka daktari no wacho doka most of the time ngani nitiere gi kamwae profession mamare ma en godo ma the only thing they need is support from people like us mondo watika nyakla so that execution plan we make sure they obedo follow to the latter but most of the time ngenga mama anyo accountability no wan kwa sikime watieko gi kanyo koro follow through no is very very important moi to mano biro mana koponi wan wuon bende mindset mar konyo jino ama loko pinywa no nitiere to ko mindset wa en mana ni atiyo gi sani adwaro kom 2027 adwaro kom 2032 then we've lost the focus koro focus wa mar konyo jopiny okido ka okene the main agenda agenda ni be kom nya dhi bede nyaka 2027 mondo 2032 joma kanyo ni wuoyo nyaka 2040 something sani already koro mani ka okabitiyo okabibedo the accountability no kata execution plan ja okabiluwe to the latter because there is no need ana ngiyo kaka nyalo gonyo ji mondo timango I feel komba ja koro jopiny bende amedo challenge gi wambe siasa mar gonywa handouts mag ngato jatelo biro 2000 sort out the problem na masani ni but we are forgetting ni a problem masani ni sorte but what about problem ma next month problem ma next year koro jotelo mabende thrive environment mwantire marach mar 2000 1000 jomoko kata 200 is a very bad culture on kubeni wa wuoke on kubeni ka ngato koni gonye tipenya ni mani to development makelo ni isi ya mono development timo kata projects mitimo imagine they will embrace the counties and gosip na Kirinyaga counties mang'eny kwa the kod gi kono this gonyo thing is not there mane adieri makende na gichung magiket mtokni mwang'ie freely gin gitiyo moso jopiny mana hai udhi nade bakorumo to wan kichung ni itiyo gi kodwa chuth gonyo okadogi udaka koro mentality no ido koro doso wachien nikech politicians meko bende odhiyo kamano koro we kare kikati man godo matini waduga miu kako dware no kamano ada ni makparo kanyango dogo mondo mamake karkache wacho ni ponono professionals oluoro wach mar yuko jamna kake wache ni kidhi duogo kidhi udaka koro tiekri koda chuth wacho ni chuth ber mana sani ema wantiere kodi kanyo koro mujwang en odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek weche thoth ahinya mang'eny odiochieng' ma kiny wadhi bedo kata kod yiero madunde koro gwenge mopogore opogore kaluo kanyo wadhi bedo kod mano yiero madundo alwora ma Kasipul wantiere kod mano matimore Ugunja wan matimore Malava wan gi Magarini wantiere kod Banisa
nyakoro mojwang kinda mbere north bende nitiere karkacha kachiel koda ka yiero matimore bende Baringo ka gimanyo senator margi mano ka gintiere karkacha achiel kachiel odhi bedo gi thuolo mag rango gigo matimore e alwora magi. Iwacho ni gin mage mabiro bedo kae ka waluni achiel kachiel. Kawuono nitiere twak marito neno kacha kawuok kuom jakomano mar IEBC mano madhi bedo kae ka waluoni mano ma jakom mar IEBC Ethacon kachiel koda ka jatend migawo mochung'ne weche mago Margarita Kipchumba Murkomen gintiere kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono kendo adhi bedo ka gi thuolo mano mar ng'iyo ni to gin mage ma bende biro ka achiel kachiel. Crispin Otieno nitiere kaunti ma Homa Bay alwora ma Kosele okinyi ma kawuono kendo ageno yudo thuolo mar mana mondo mi okonwa ni to gin weche mage maling'ling ma bende nitiere kar kanyo okinyi ma kawuono mar mondo mi wayudgi e yo moro man kare ahinya kotendo kod mago mabiro e counties magwa makaluo kawuok kanyo matimore e kaunti ma Homa Bay wadhi yudo thuolo mar rango achiel kachiel matimore e kaunti ma Siaya ang' wayudane Steve Biko bende ka wayude kinde mabiro kanyo mar mondo mi olernwa ane kama wantiere kar kae. Ada tuda sani kod Crispin Otieno mar mondo mi okonwa maling'ling mantiere kacha ka ntiere Kosele ni to kawuono gin ang'o ma irito ne e gweng'no nyakora mojwang' sani. Chris inyalo mana miyo ane maling'ling ang'o timore Kosele okinyi ma kawuono to jopiny rito ang'o? Erokamano inya close fasa winjo makare kama antiere ni en log tich mano mar IEBC mantiere Kosele mano Rachonyo South kendo daka machuok mokalo waneno ka jakom IEBC mapachuka mano Erastus Edung Ethekon omolo ka kendo nyaka sani odhi nyime kod timo romo makende kachiel kod apisas mochung'ne weche magarita mano mantiere kaunti ni ma Homa Bay kaluwore kod yiero madundo matimore e karod bura ma Kasipul kendo mopogore gi romo ma dhi nyime mano mar jakom mar IEBC Erastus Ethekon kachiel kod jotelo mago mochung'ne arita kwe mane kaunti ni ma Homa Bay bende warito molo mar jatend migawo mochung'ne weche arita mano Kipchumba Murkomen ma bende onyiswa ni chopo Kasipul dakika manok kowuok sani kendo biro mar Murkomen en achiel kuom ranyisi ni gidwa ni mondo gine ni yiero madundo matimore e Kasipul odhi nyime kaka nopangi kendo gidwa ni mondo gine ni polise kata obila maromo oti godo e karod burani mar neno ni chenro duto mag goyo kura machakore kiny chakre saa 12 okinyi odhi e yo makare kaka ne opangi. Nyalo paro bende Murkomen ne wami penjo kaluwore kod kaka weche osebedo ka timore. Nitie jogo jotelo mopogore opogore ahinya jogo mawuok mano opposition mosebedo ka ni kod to kaluwore kod chenro mag yiero madundo. Ang'no wabed kod seche ma wapenje penjo kaka jofwambo kaluwore kod weche mamedo wuok kuom jotelo mopogore opogore thurka kendo bende Erastus Edung Ethekon kang'o tieko romo mane ma otimo sani gi jotendo bila angne o tim twak makende kachiel kod jofwambo ma ntiere kama wantiere ni mano ma Kosele Rachonyo South. Tok ka ang'ne wawuok kama koro ang'ne wawuok ka kendo wadog e bomano mano ma oyugis e school no mano mar Agoro Sare kama en kar riwo mbulu kata tallying center ma karod burani ma Kasipul kanyo ang'ne wane chenro mar tero gige yiero kuonde goyo kura mopogore opogore. Ang'ne wadhi kanyo wane kaka chenro no timore kendo bende ang'ne wanyisu kanyo gino ma jatend migawo no mochung'ne arita Kipchumba Murkomen ang'ne los kodwa kendo ang'ne winjani nowacho ang'o kaluwore kod biro mare ang'o momiyo oamua ni ochop e karod burani ma Kasipul okinyi ma kawuono kendo bende ang'ne wachwal penjo makende kaluwore kod chenro mag yiero madundo ok ma Kasipul kende kata matimore kuonde moko mano 26 e thurka e weche mag yiero madundo miyo ang'ne wanyisu Cleophas gino matimore kendo nyaka sani warito mana ni mondo jatend kata mano jakomno mar duol mar IEBC kotieko romo ang'ne obi ochiw twak kodwa ka ok ang'ne wawuok kodgi ka wachimo mano e bomano ma oyugis ang'ne wane kuma ang' wadhi nene chenro
mar kowo kata tero gigo mi itiyo godo mag yiero polling stations mopogore opogore. Miyo pod wan kanyakla ang' wanyisu gino matimore kaka weche medo molonwa kar od burani ma Kasipul. Cleophas agoni erokamano ahinya Crispin Otieno. Ang'o awe thuolo mondo mi item luonwa wach matimore kar kanyo. Ang'e ni ang' wayudo thuolo mar biro iri samang' gitwak kod jofwambo achiel kachiel. Agoni erokamano ahinya. Magi gik matimore kaluowa kendo sanada mana mondo mi ayud mana paro kapod wantiere ikruok ne yiero ka. Ang'e nan gi yweyo moro dakika 6 mabiro. Ayudo paro bende kawuok kuom wenda mantiere studio kachiel kachiel. Usebedo kuluwo gik matimore kaluowa. Usebedo ikruok ne yiero madundo kata by elections matimore odiochieng' makiny. Akiani usebedo ka irange yo machal nade. Kaunti ma iwuok e kaunti ma be osebedo kode kendo alwora ma Kasipul kiny gin e debe kendo gidhi bedo kacha ka girange. IBC nigi ting' mano mar kono jopiny adier bedru gi geno kuom wany wadhi kelonu yiero mano yanga kendo mantiere kod ratiro mathoth ahinya e isenene yo machal nade thuolo mag dweche ka ma osebedo kitime kampen gi Lilian? Afani kleo gima dawach mang'eny politics madhi mbele sani kata mathurwa dang bed maonge. Mokwongo en ni onego wabed gi kwe ka ka siasa nyalo tim gi kwe mondo wayud ng'ama telonwa nikech tich motimo mok ni dawo ng'ama ratego ng'ama bere koko ng'ama bere ayany ng'ama bere nick. It's very sad, it's very unfortunate. So allow me just to say ni jo Kasipul obed gi kwe makende kiny ka giyiero ng'atgi giyier ng'at ma ging'e ni nyalo tiyo negi ng'at ma gisaneno kaka tiyo negi ng'at ma nyalo kelo dongruok e ngimagi to kik be dawo mora mora ama shida mora mora wuogi kata tho mora wuogi kecho saneno gi kailogo maremo gi ni chwere. It's very unfortunate ka kanyo mosachope gi politics magwa especially mar Nyanza piny koni okwadhi maber ahinya. To mano gima onego bani koro waloso kaka jotelo obed ni professional obed ni jasiasa onego wa embrace onego watim disseminate that information ni okonego beno yiero jigi such kind of toxicity. Apani there's a lot of toxicity in the piny wakono ma onego beno wa change watine ji so that oyiero ni watiyo kata ni ng'ama tiyo no ineno ni nyalo tiyo ni but nok giremo ok gidhawo. Kamano daktari ne pachi yiero maduni wacho ni pa jolony bo winja kar kaka dawalo ko ne siasa madhi nyime to yiero to jolony gi bende ema ntie moko kuom gi nie debe kana dieri achiel kachiel. Erokamano. Koro gima duong' en kwe kendo chwero remo to bende ok en dok chien kendo en kelo koko moko winjore. Koro IBC tadieri nigi tich mang'ongo kendo joma chung' ka bende gini tich mang'ongo moloyo. Koro gima diang' wawachi en ni wawish gi mana the best jochung' ka wawish gi the best gima ng'ongo ni ng'ama oyombo cha kendo jalupne nyaka bi magi mosre mane maduong' mane makelo kwe bang' election nikech iyudo ka kendo koro ka ji opogore saidi bang' kura no iyudo ka kendo koro kwe mane ji dwaro cha kendo medo bedo widened, that rift bedo widened so much after the election. Koro kwe ne gima ng'ongo sana madiang' wa wish jo Kasipul kendo kuonde duto migoe by election kendo gima ber ni pinjwa ma Kenya to bendo keto avenues ma ka ng'ato neno ni oyombe kata ok oyombe maber to nitiere courts ma address such issues. Kamano. Erokamano ahinya. Paro thoth ahinya ma pod donjo kar ka kapok ka oywe masani thuolo ma dakika 2 mango kae ma en jal ma wacho ni sani warange gi muolo ma Kefas Boaz Onyango pile nyaka waranga ni piny luo to chomo kanye. Aya Evans Ongicho Rwadh Suba aneno aluo chenro kan Eldoret City Mosna Lili Jagedo an Wuod Suba Dala. Jo Suba Dala are tuned gintiere kanyo. Ote machal donjo kar kae ka wuok kuom senior chief Obado mano mar Kak Singri Suba Yusindo achona luo chenro yo makara ahinya kantiere kar ka kod wakili Wasaga Mosna Lili igene chenro kar kachiel jo Suba no ka donjo kate jo Migori Nyatike Charles negi chopo kanyo be Kenneth Ochieng wacho ne wantiere ka wacho ne let's remain united but not in broad-based government as others are proposing it. Mano jalony machelo golo pache mbui kacha. Job Ochieng piny luo ochiko kamarach piny luo odong' ne andhoke kod jochiem wacho ni jochiemo
job in professional to kikono ni jochiemo gi jok mage. Aya wawe odhi kako dhino. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni joluo mondo sani koro opog professionals body gi politics. Gik machal mayanda mayando timore kabunde airfield cha ne okomorwa. Professionals ber ka bedo kod their forum maginyalo changia e konyo kaka piny dhi. To members mag professional bodies gi bende ber ka thegre kod siasa. Jo siasa bende owere kod nyiego. Running piny an inclusive responsibility madak wawene mana individual. Nyiego kod fitina matindo duoko dongruok makaluo piny. Onge ng'ama nyalo bedo everything kende owuon. An Injinia Lazaro Kanyambo ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Erokamano kuom ote mari. En saa 4:30 nyakora mogi jwanga ka yo masani. Ote ma Lazaro Kanyambo koro ne waduogo kama ne warange e yo makare kod mamoko bende mantiere kar ka Oluor Viki Jakogelo waduogo ka bang' yweyo kik mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Apenyi baba duoka Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma norgie Magi kawa gombowa Apenyi wono simbo duoko wa joluo Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma norgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tune mari D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last.
Machiegni kendo nyakura moga jwangen mor marani podi kete karka chenroa mara mbaka oromo wamedo kolo mbaka ni mar piny luo chomo kanye e wang jolony an gi thuolo matine dakika 15 ka mar mondo mi watieke e twak mano go sani kantiere ote mano wuok kuom injinia Lazaro Kanyambok. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ka ni piny ok deta baba some kaka ne en tiecha wacho kata ni to members mag professional bodies bende iwacho ni nyaka bende pogre nyaka githegre kod siasa jo siasa bende owere kod nyiego running piny en inclusive responsibility mada kwa wen individual nyiego kod fitina matendo duoko dongruok makaluo piny kanya madane mondo mi kwanya godo en diere wach mowacho no tinyalo mede mane Lilian Cleo gima engineer Lazaro wacho en adieri yudo ka okonyal tiyo kokwan together. That inclusivity no is very important. Nitiere gima professional person kata body nyalo kele mesa. Nitiere gima ja siasa bende kele mesa. Koro kwa tiyo kanyakla kaka engineer Lazaro wacho do is very important. Ekadongo bed gi lokrok makare. To no to biro mana bedo gi topics aila gi kadima na ka warundure mana ka walarore mana ka. So that inclusivity that embracing one another is important. Apart from that adekelo gine moro kai angle moro. King'iyo great brains mane piny kae to ma token wacho marach tena dieri bodo kan mana wan jo nyikwara Ramogi. You know, we have the best doctors, the best engineers, jogote obedu wakili, the best lawyers and advocates. Koro angama mono wa kataka ena hospitali, angama mono wa bedo katago hospitali moro maduong mamarwa ma en gi nyingwa no ma to mar ng'atwa. Ibedo ka wan gi ng'ama kaluo koni to hospitali to gero Ruiru. Kata hospitali ogero yo Kiambu County nango nikech weche miwinjo wawachogi ka ng'atero dala ni wololololo mago joga magedo kanyo odwaro kawo joga go oya hospital mondo ndik jogena. Those are the things that we hear. Kodo ka ng'ani kawo hospitande dhi gero apani tie such an example ma okada wacho a very good powerful ngama very impactful gagana ne daktari moro ogero yo kodi to en ng'ama mwalo wa koni. So it's very sad king'iyo gino do ka okete koni ibodo kwa dhi maber kado kele piny wa mwalo koni but king'iyo the genesis matimo kamano ibodo kana such kind of situations my wacho ni kaka da ya skund twengo mar mine matindo gi ino ka wita yari ruwoki koro gimatimo aka wadare tere another county Machakos adhi kon mine ma Machakos adhi kon mine ma Kajiado tiwe thuru koni nikech kaka culture wa noketo wa culture wa dwaro ni ane sita kende ane gimari gi kende ane mata nyalo yenda ane sulu mane wadino okstar ane sulu mara kende ma nyaka rien kanyo makata liela gwenga dala machielo to mano rach koro kanye madoko achien Cleophas onego wangi ni sama teni liel konde mang'eny odoko na gine na piny bende ilo kana tabuor kech kadi tire shida dala cha digolo silinga beach dala machielo silinga beach dala na bende koro jidhi mbele ler medo de koro ka Cleo ido ka dala na kende mang nyaka gol 10,000 eka gimoro timre there is a problem to ka keto ni 10,000 inyalo gole gi jomoko gitemo luora gi then wadhi mbele koro gima nyalo wacho ni ayie gi engineer Lazaro watiuru kanyakla professional goodies the professionals gi siasa jo siasa kiko bed ni ngato ngi ka threat ngato ngi nade nikech no question mi pejo wakani pejo wakawona pa ndike kamoro kanyo piny luo ochomo kanye piny luo bichomo kama ber kokwatika nyakla piny luo nyalo mana chimo kama ber kwa embrace one another wang'eyo ni mama ni kata ng'am dichwani ng'ama dichwani ong'eyo maybe tudruok mare network mare I have networks kati mami achako kata Lydia Ngala network because of the kind of mano gift banya sayo miya koro network neni let me leverage on it wati kode kama imbe ichaka ng'ini ja siasa nitiere kama ong'eyo gimoro mong'eyo maber monyalo kele mesa koro wate nitiere daktari by profession nitiere gimoro ma inyalo kele gima ng'ato kele mesa imbe ija media nitiere kimikele mesa imiwa opportunity to showcase the good work maji time gwenge samadhi kod mwalo kocha kwa timo kwa omi opogo kata mine gik motimo go mana part motimo ma jo media mende timo imbe daktari nitiere kamipti part nimetimo ng'ato nitiere gimokele mesa engineer Lazaro owacho maber da medo kwayo jotelo tema winja go kinye ni gi jo piny duto warwako watiuru kanyakla pinje mane oko jomoko man bed counties moko gite king'iyo maber gimomiyo gidongore gitiyo kanyakla aneno gi sama tiyo kodgi ka gibiro gin very coordinated gionge weche ma
ibiro support gi nikech gibiro iri to one support ni yudo ka en giming'iyo ni siasa kende odwaro ang'o. Erokamano nyanga duogo iri mondo mianga yud wach mar mogik ageno mana ka wantiere karka kapod wadhi nyime kod twak. Daktari, mane twak mantiere sani wacho ni wachachiwo ranyisi wasechiwo mano mar kanisa gima John Ukidi nowero. Sani Musa Juma nowero gimoro nyiego rach kelo wich kuot e piny. Somo ber bende konyo ogandawa mopogore opogore kama wantie ni. Wayudo ka nyiego gimoro ni ero ng'ane otimo gini dhi loyago. Wach mar piem kata kopogore gi mar professionals kipimo gi kod josiasa karon kama piny luo chomo kod weche mag dongruok. Okang' mondo mwagoye mondo mwalo nyiego koso nyiego ni en mana gima ntiere ei jaluo. Nyiego gech letni gir ng'ane kotimore maber to koro rach na ahinya kama ntiere karka professionals komakore maonge nyiego bende onya piem gi ugendni mamoko mawane ni mwandu obedo e lwet jowa kamoro moro magintie. Erokamano. Musa Juma no wer maber ndi kendo may his soul rest in peace. Kendo no paronwa ni nyiego rach. Adieri wach mar nyiego no e oganda mar joluo to wuok sate kendo wuok manaka kendo wapimore gi joma moko. Wacho ni joma kuma kama wainde rieche Rabuon gik makamago jogi onge nyiego wan gi nyiego. Tang'o miyo wacho kamano iyudo ka dala mang'eny mag joluo inyalo yudo ka nitiere achiel ariyo rising star. Wanyalo luongi ni rising star to kora achiel ariyo gi ma wuok nikech yudo ka kuonde mang'eny ji ok konyre. Tadieri mane nyiego ma aneno ka ji thoro wacho ni nyiego ng'eny kuom joluo nikech ng'ane paro ni to ka konyo ka kata konyo kacha kara dhi bet nade. Koro gima dianga wachi leo en ni nyaka waherre kendo kaka diang wagol nyiego no tadieri akia kaka diang wagole kuom ogandawa nikech en gima iwacho sate to mak mana ni ka waherore adieri kaka joganda achiel namba mokwongo. Namba ariyo nyaka wang'e ni sama ikonyo wadu tikonyori in iwuon. Ondik kata muma kendo ka diang wakaw example kata mwaneno kata oko kuonde mwadak kata kuonde mawuothe chieng' miluongo ni the sun orieny kuomwa nono. Gima wachulo chieng' onge. Muya moyweyo ni muya ni wayweyo nono. Tadieri kata bed ni in gi mwandu ma chopo kure e piny ka to mwandu no ok dicham te nikech wang'e ni adieri kata kwang'iyo jogewa mosetelonwa mogik waduto wanindo to kama waninde cha ipenjo ni to koro nyiego ma isebet goni to koro okonyowa nade kama koro ninde kama koro aninde cha makoro ni wuotho gik to koro nyiego mosebet e piny ka ndalo gi duto okonyo ng'a. Ka gin mwandu ka iwegi, ka en piem moro mani piem makelo ich lit cha be koro onge. Gigi duto iyudo ka muma puonjowa ni chik maduong' moloyo chike duto en chik mar hera. Koro wajuluo nyaka wapenjre ni to be waherore adieri koso wacho mana ni waherore to bende ok waherore nikech tich bedo ga mayot ka dala moro nitie kata rising star achiel kata ariyo to jomoko nikech ji be ok deromre to jogi oyua bede jowadgi tido ka kendo ka shido wuok kanyo to shida no bedo mayot sana. Obedo gi that multiply effect kata that solution ne bedo very easy. Koro magi gik manyaka wapar ne wan owuon to bende kotamore to koro nyaka chune nikech ifwenyo niya culture mamoko obed Indians obed Somalis iyudo ka samoro gichuno e ruokno makoro wanyalo bet ka joluo kendo mondo mi ochakre mayot to chakore mana gi familia nikech family is the basic unit of a society. Koro kochakore gi familia kucho to bedo kaka chik ni ma kotimore to ma nyaka timre. In kiwuothi chopo ka to nyawadu wuotho chopo nyaka ka to nyaka ionge option nyaka koro itim. Koro ing'eni nikech osetamowa kowenwa ni koro timuru kaka udwaro tadieri osetamowa. Koro ochakore gi chik kamano to mos odonje wiwa kendo wahero ochalo hera michuno ochalo hera michuno makata ka en nyombo mok ti to koro nyaka udagi. Koro wacho ni that is the way forward ma wanyalo dongore godo nikech adieri ok wajo hera ki winjo sifa mimiyo jaluo kata oko kucho to wajo hera to koro diang waher joma moko to watu wawuon
okwahero koro nyaka chunwa nyaka nyiswa ni kae makoro nyakulo ma kata wach professionals onego bed ni wan gi forum ma wang'e professionals te mantie pinywa makaluo kata manoko onego bed wan gi forum kata un jo accounting bed ni un jo HR bed ni un jopuonj bed ni dakteche koro ichuni ma in the moment mi bet daktari king to in nyaka koro idonj oselos ni yo moro manyaka ilo koro mano nyalo kawo muda lakini kochopo bang' thuolo moro kamano to bedo system kamano daktari ang'eni anga duoko kamano ka wach mo yalo thuolo ma dakika 5 nitie ote moro modonjo na kar kae mawuok kuom Ken Osano wacho ni oyawre Cleo imosna osiepa kendo director Lilian Ngala amor aluo twak e yor mbui antiere mana oko kama tin to aduogo kama piny luo chomo we need circulation of money to mano biro nikech capital investments bende wan kode e gwengewa mane wach moro achiel ma bende oyago kar kae erokamano ahinya Kennedy Osano bende kuom luwo chenro kinyni makawuono kama ntiere kare kwachopo kama wadake wach mogik tang'ina ngimede gi wach mar Ken Osano mabende orok sani mogik kaka achiel koda ka mos mare kod oganda mathoth bende mandiko kar ka kang'iyo gi wach mari mogik acha kod Lilian kaeto ang' wawinje wach mar Dr. Charles bende kawatieko Cleo mokwongo ka Osano erokamano I think king'iyo gima Kennedy Osano wacho circulation of money ni it will not happen okonya bedo gima nyalo timore kapok wabedo gi foundation makare foundation nyaka bede mokwongo nyaka bed gi lwasi makare mamiyo koro circulation no nyalo timore pesa nyalo donjo piny devolved pesa madhi mwalo kanyo nyalo yudore to bato konya timore ka osuptende madongo wabiro wagero kone project mora mora ma ng'ato ne godo daktari dwa timo ohala mora mora odhi keto Kajiado odhi keto Nairobi koro iyudo ka onge gima nyalo timore miluongo ni circulation of money ok bi chopo kocha amiyo koro gonywa syndrome cha will continue to happen nikech nyithindo ka onge kama gidonje mondo giyude pesa onge kama gidonje mondo gitime tije mondo gibed idle rate bodo kich kembe gi oger kaluo kembe gi oger kono gigero koni because of that foundation is missing that environment manyalo ruako investors ama joma Nyasaye omiyo gi yuto matini bedo matek to ka foundation is correct ido ka environment is okay then yut mondo ng'ata man gi mare matin idok chien kocha iyaw giri moro ji odonje kanyo jitiye but mano cannot happen koponi wantie kaka wantiere gisani po ido ka jaluo pod wan gi mentality man kwerewa gi wuonewa nodak godo marich lit gi nyiego gi ketho gir ng'ato gi akwede mang'eny go so the moment mago te wagolo and like what Dr. has talked about money training nyaka timre to nyaka timre mana sani nyithindi ipuonjo gi nade koso ka ina mesa e dining table kai tisiko bani nyar ng'ane cha onge kama odhiye nyar ng'ane cha biro matek wuodi ng'ane cha anene tinde okasore nyithindo they pick this nyiego mentality gi this ich lit gi kawe mesa kama iwuoye kani koro training bende chakore koponi ni ng'ama miyo chakono nyithindi ni wadhi thurwa wadhi timo kamae wadhi konyo ganda kamae mae gima watimo there's a reason why we are doing this koro training is very important let's start it now so that we build a foundation morwa kojite foundation mang'iyo ni jothurwa nyaka kony but no to ka in the only star then onge kama biro dhie star mari no bende kitho odhi kodi legacy mari membe miwe piny ka bende onge kari siko kamano agoni rokomana nyamana ka kaka wach mar mugi daktari wach mar mugi ka erokamano koro kumwacho moka joluo kaka jopiny tawata neno ni onego bed ni wang'iyo more towards economic empowerment koro economic empowerment kendo kalini osewachono en mana obiro ne ere kembe ma wan godo ere nafese mwa create mag tich ka gin osiptende ka gin kuonde ma ilose ndara economic empowerment nikech kibiro e wach miwinjo ka janeno muloso kanyono iyudo ka circulation mar pesa cha owuok mana ka korka empowerment koro ardianga wach ni mane gima duong' moloyo and kendo ber ni sani waneno ka ndara mang'eny gik mathoth timore korwa kaluo kucho kaluwore gi kuma jatendwa Baba Raila Amolo Odinga nowewa waneno ka gik mathoth timore koro moko kuom gi gin siasa moko kuom gi waneno kendo wayudo benefits koro gima dianga wach ni economic empowerment cha emonego wamany kaka oganda nikech kwalito that empowerment to jasiasa mang ibine ni gonya kata ng'at machielo mang ni ng'iewi mondo mimiye kura to kamoro oonge gi vision midwaro cha okobiketo barabara midwaro cha okobiketo ing'eni ka in gi pesa e ofuko
to ng'acha okidich kode saidi. Ng'acha bet gi tich mayot nikech gik monego bed notimo ni tin sana. Embe okimiye stress. Jasiasa cha okimiye stress. Koro economic empowerment gima diang awach ne kaka Uganda onego bed ni wapasu for our own benefit. Ero kama na enya. Lilian Otieko. Mane giko mar chido kama tenga. Gimoro medo sane thulu mar nyiri pradeka. Apa ne gimotiko maber ni wanyaka watika nyakla nikech mane konyalo ng'iyo kaka piny Kenya dhi maber pod ang'iyo line moro kanyo piny Kenya nyalo dhi mana makare koponi watimango wabedo gi herano gi akwede no bendo wagole chunywa no to biro medo sikore kata ofise kama watie nyathi mane mimako bade athini wang'iyo mana jo siasa kende to kata mana wan jotelo kuonde ma wantiere gi biga mo nyithindo moke gwen kanye tiyo godo so that you empower them. Thank you. Awenero kama Lilian Gala menjalonye weche maga jotije kata HR okinyi makono bedo kodoka kachel kodaka daktari Charles Ukumu man jakomano mar KMPDU bade maloa Eastern ero kamano kombedo kodo okinyi makawuono waido ote mano mar mosno kunyali luthul mar chopo karka mano Professor Wanyande Peter men japuonje mbalariany ma Nairobi mabende jalonye weche go mag siasa no bedo kode okinyi ni makawuono kata kamano kochopa goniro kamano ni mioro no ote masomo kae oguniro kamana inya elonya wadwa Joyce Oduor mabedo godo kinyi makawuono nyaka sani saa 5 do mandai ka par kende ka tieko chenro mano igiko mar chenro masani mar mbako romo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mukeo nyaka sango wararo duche makinyi ka wakelo ni yiero madundo aro kinyi saa 12 nyaka giko mare iketo mar Mogi TV e chenro duto te oriti masane.